Iwinjo sigana mar Bamgot ko mi kod Millicent Adhiambo kachiel kod jodak makoro nyakora mogi nitiere wach mabende awaiko kendo koro wakelo nigo sani. Video moro onyiedhore nyakora mogi Odhiambo makawuono manyiso weche maok ni kare ma owachi kod gavana Manyeri Mutahi Kahiga ewi tho mar ogai mar ODM Raila Odinga. Video no nyiso kaka gavana Kahiga goyo siboi ewi tho mar Raila Amolo Odinga, ka wacho ni en gino ma Nyasaye otimo mar reso oganda mawuok masawa mar Kenya. Kahiga wacho ni jatend piny Kenya ne oketo maino mare e tero dongruok e gwenge ma Nyanza, kendo koro mano dhi lokore kaluwore gi tho mar Raila. Wacho magi gi dho oganda Jo-Agikuyu. Kahiga oloso e kar chung' od bura ma Kieni e kaunti ma Nyeri. Wawinjane kaka oloso ewi wachno. Na hiyo mtaumaka ilita ita kuna fori anako ito sio yaro la hiyo nako hiyo duaro usionoke to hiyo ndo akipitia gatu kidaki dukana ke leo tunakimbia kainaki aroka ekatiro mtu arauga leo koroni atia kongore mwaka mmoja tukaia watu wale majokia drawing ke to de bagore era kile hongi de so kwa ya kutuitia kainake no yakile gaki makwa mu ya koma kakayo ile tibiwa sio ajira yake ona kete kule arugo ni kubide nani mara korogana mu ya kubatara baba ake moya tegeza ngati ya roke tunaizo ndio kibokeroga kana tuleke ule macho